Ivan Ferrick. Huh? Asisi Eunice popote ulipo njoo. Baada ya Asisi ni Jamila. Ini nyalo duto Nyasaye matatiera. Pinyni duto kalo ito isiko. Dong ni giteko ni donge nenore ratiro. Era niyo kala pimoyo mar mama gi wuora. Donge era gi nyalo duono to mari osiko. Pinyni duto kalo to into isiko. Dong ni giteko ni donge nenore ratiro. Era niyo kala pimoyo mar mama gi wuora. Donge era gi nyalo duono to mari osiko. Ini wuora Nyasaye manyalo duto. Ini nyalo duto Nyasaye matatiera. Ini nyalo tinende Nyasaye maratiera. Ringo ya inok niweya. Bedo jakora ruodha bedo sip makare. Kawuna ng'e dira Nyasaye mokwe joge. In koda ndalo duto. Kane osiepe ringo ya inok niweya. Bedo jakora ruodha bedo sip makare. Asante sana, asante sana. Asante sana. Karibu sana Eunice Asisi. Amen. Hallelujah. DJ Asisi, the get password. Get password. Hallelujah. Mimi ni Asisi Eunice, nimeokoka, Kristo ni Bwana maisha yangu. Tunaenda kuabudu. Amen. Amen, amen. Tinguru badu malo. Amen. Werbiro.